Ang'o momiyo en ema samoro nyaka odhi motelo kapok ringre Kibaki ochopo? Erokamano kendo chopo mar president motelo ne kapok marehemu ochopo en ni mondo ochop motelo mondo orwake. En motiyo sani to kaka ne orwake State House cha e kaka otelo mondo dhi ochope kar lamone mogik ma en Nyayo Stadium mondo oyude kosechopo mondo timne rwak makende ka lam mogik no pok otim. Emomiyo president masani chopo motelo ne wuodhno kapok ochopo e Nyayo Stadium mondo timne lam mogik. Erokamano. Ok waneno ka nitiere ng'wech moro ma iriembo godo jatelo mangima kinde modhi e nyasi moyiedhi machalo kama. Waneno ka wuoth dhi mos kendo ji pangore. Wuoth dhi mos kendo ji pangore. En pangruok mar jolweny ka ji wuotho. Nyamburko no ringo ng'wech machal ka joma wuotho. Ang'o momiyo ma timore? Ok wane ka nitiere ng'wech machal gi jatelo mane tiyo chande. En mana luor makende kendo luor mogik ne president marwa monindo ma wan jolweny waluor ahinya. En mana luor mogik mwatimo. Koro wuoth makamano gibiro dhi kode mos kamano nyaka gichop kode kama lam mogik idhi timne ma en Nyayo Stadium. Koro ng'wech matek cha en onge, en obiro mana dhi ka wan gi kuyo gi ywak makamano nyaka wachop kode kama lam mogik idhi timne. Erokamano ahinya. Waneno ka tipogo gin mag pangruok Nyakwaramogi achiel kachiel ka wuok State House kendo wuodh Mwai Kibaki koro ni ochimo Nyayo National Stadium. Kaendi kama nyasi ma kawuono mogik idhi timie. Ma nyasi mar chiwo luor ne mosenindo Mwai Kibaki kinde makoro obage nyasi makaendi. Canon retired, sama ringre ni koro dhi chopo machiegni gi kar timo nyasi ma en Nyayo National Stadium. Ang'o gini madwa wanyalo geno kata ma Nyakwaramogi Ajwang' nyalo dhi neno kapok gichopo State House ka chande? Dibe ni nitiere kata mana pangruok moro midhi tim oko ok State House but Nyayo National Stadium? Nitiere pangruok moro midhi tim Nyayo National Stadium gi oko koso en koro dhi donja nyaka e iye korka tim pangruok gi e iye? Erokamano. Apani wabiro rito, wabiro neno to kaka ng'eyo ni nitie last guard of honor monego timne mogik kapok okete kar alam mogik ma jolweny mantie mbele kucho marito mondo tim gima kamano nyaka bed ni ikruogi osebedo makare ma ka gichopo kanyo to en mana kaka jolweny go osetimo ne rwak maro mwatimo ma jolweny titere kar alam mogik kato mane gik mar parade ma jolweny bitimne godiochieng' ma kawuono. Koro sani Nyakwaramogi giwuok e dhorangach mar par jot mar jatend piny kata State House. Mano eneno ka obila kata jogo manie wi pikipiki ka koro chako pie wi pikipiki magi kendo pangruok gi jotarumbete joma gonye duonge ka bende luogi giwuok e State House Nyakwaramogi kendo maendi nyiso ni koro Mwai Kibaki go riti ne rangach mar State House ka wuok ka ringrene koro rieyo Nyayo National Stadium kamidhi timne alam makende motelo ne iko mare odiochieng' makiny. Ma en nyasi mar piny owacho, en nyasi mitayo kod jolweny kaka mane obedo jatend jolweny e kinde mokalo e higa mar 2002 nyaka 2013. Canon retired, inyalo nyisowa ni be wadhi neno fuyo mag ndeke moko ma samoro timore e kinde mag nyasi moyiedhi mag piny owacho ka koso kawuono en mana pangruok mar jolweny mag jolo ma pangore lo ma onge luor midhi miye koda jolweny mag kor lwasi ka samoro ndeke ka fuere kata ka goni rest in peace kata bye bye Mwai Kibaki? Ma bende gimo nyalo dhi neno ka ochopo Nyayo National Stadium, Canon? Okapar ni mano dhi timore kaka ineno parade matimore sani en parade moriwo services te adek mag the Kenya Defence Forces, Kenya Army, Kenya Air Force, Kenya Navy. Gintie kanyakla ka. Okapar ni dhi bedo another fly past mar the Kenya Air Force kwa we parade matimore mwaneno sani. Apani mwadhi neno en parade machielo madhi rwake e Nyayo Stadium kato bang'e idhi mana tere kar lamo maparo ni mane madhigi gi parade mar jolweny maka kapok wabedo gi program mar kowe kitere dala ne kar yweyo mogik. Erokamano Canon retired.
Richard Osano ka idire Kisumu studio marwa kendo kuom medo miyowa ler mathoth kotenore koda chenro madhi nyime gi nyasi ma kawuono ni gimomiyo timore kama gi kaka chenro ni timore. Aparo ni nyawadwa Cleophas ni nitiere gi penjo moro mano penjo to nok iwinjo maber. Daher mondo mi amiye thuolo mondo mi kopo ni gi penjo moro to penji ane ka wadhi nyime kimedo chiwo ler kotenore gi weche madhi nyime kawuono e nyasi mar miyo Kibaki luor kotenore gi ngima mare kaka jatend piny Kenya higni 10 kendo bedo ni notiyo e bede migepe mopogore opogore mag piny owacho koting'o mar bedo bende jalup jatend piny e higni mokalo chien e kinde launch mar mane jatend piny bende mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi. Cleophas okang'e ni gi penjo moro minyalo penjo Canon kapok wadhi nyime kod ng'iyo gik matimore gi sani kawuotho e Nyayo National Stadium. Mana kamano bati ka wuoth pod ochomo Nyayo National Stadium. Penjo mantiere ni wadhi udo majoni kachiel kod obila ma opogore ka obet ka oloko tokgi wada mana winjo matin kapok waduogo iri Canon retired Richard Osano. Wawinjane kaka chal mar wachen. Hello? Mwangi Maina. Umbrella. Leila. Umia. Ikiwa hiyo ripoti. Mwangi. Yeah, green. Yeah? Green. Bunchikeni mfano. Hapa wametueleza.
we will have them unveiled from outside. Remember, the highest rank in the military is the field marshal, but in Kenya, the commander-in-chief. Mana kamano nyakwara mwega jwang' pichni ma yudo kanyo koro wuoth osechako kendo mano wuoth mogik ma ogone oriti jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Wantie kod jalony ma wada mana winjo ni en ang'o ma osebedo katimore. Kane pok wakawo yweyo mar winjo gino matimore kar jot mar ker kendo mar jatend piny Kenya kendo kawawuok achiel kachiel ma wachomo Nyayo National Stadium. Na wapenji wach motenore koda obila mopogore opogore ma samoro kachopo kanyo to oloko ng'egi kata gokgi ne nyamburko kata procession makamano. Mano tiende ang'o? Kati konwa onge gari mora mora kanyo mangi bendera, to kama onge bendera kanyo nitiere moko ariyo ma ochung'. Ne owach ni onge bendera mora mora madhi chung'. To kochopo nyaka sani mwaneno machalo kamago. Mago tiende ang'o? Mano koro jalony nyalo konowa matut. Mos mokwongo ayudo ka network olal matin to koro tawinji. Mokwongo jomochung' moloko ng'egigo mano en sign mar pole, en sign mar ywak, en sign mar go mos. Kaka gichung' ka giloko ng'egino en sign mar go mos. Penjni mar ariyo ne en wach mar okawide maber ahinya ti wacho wach mar geche ariyo man mbele. Ok ang'e kata nyalo nuona piny no mondo ayude makare. To joma chung' mineno koloko ng'egi mano en sign mar ywak, en sign mar mos, en sign mar kuyo. Mano nitiere geche, nitie gari machien. Awacho nitie geche ariyo ma jatend piny kachiel kod jatelo mag jolweny osebedo ka tiyo gago. Sani waneno bendera ariyo ko chung' kanyo. Bendera mane jatend piny Kenya tiyogo e thuolo mokalo. To kata kapok ibiro kanyo, in kuna gimomiyo bendera no en ochung' mana kaka entiere, ok oring kata nusa mlingoti. Picha machielo mabiro na kanyo, jalup jatend piny Kenya William Ruto kachiel koda min pare Rachel Ruto omolo kanyo e pap ma Nyayo National Stadium mondo giyuda kendo gine ka gichiwo luor margi mogik ne jatend piny Kenya mar adek machon mosenindo mano Mwai Kibaki. Ochopo kanyo otelo wageno ni maluwe dhi bedo mana kanyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaito ringre mar Mwai Kibaki dhi chopo. Kanola retired Richard Osano mana kana penjo mane achwalo iri ka nyalo mana miyo wa e pachi wach motenore koda bendera makamano ma sani nitiere geche machien kanyo to gichung' mana tir gino oket gi nus kata oket gi nus mlingoti. Mano tiende ang'o? Bendera mineno ma ok oket nus mlingoti pok aneno gi maber, to ang'e ni bendera go gin the presidential flag mar president mane otiyo chon manindo sani gi president matiyo sani, nikech ing'e ni nitie presidential flag mar president moro ka moro kanie thuolone mar tich. Ma bendera mare mane otiyo godo cha en achiel kuom mage, to machielo en mar president matiyo e thuolo masani. Erokamano ahinya mano Colonel retired Richard Osano kamiyowa ler e wi gigo duto maneno katimore achiel kachiel. Kamachielo bende e wang' jowi mari kanyo mar Ramogi TV neno kanyo Nyayo National Stadium kuma koro anyuola mara Mwai Kibaki osechopo kanyo, nyithinde osechopo kanyo kachiel koda nyikwae. Kamachielo bende wantiere koda jotelo mopogore wanyalo winjo kaka chenro dhi mano processional way ka gichomo Kenyatta Avenue kachiel kod mano matimore Nyayo.
usumbuliwangi mara mingi. Enda mbele kabisa. Enda tu kabisa, enda tu mwenzako ashaenda. Enda tu kabisa. Nenda. Cheriot, nimeona Cheriot hapo. Haya.